Lawi imbe kone joge gimoro about arus matimore ne. Okay, mokwongo en gima ber maduong' motimore kind Musa Mosemaka Judi to gi Nyabutula. Mondo tim gima chalo kama Omari ok en gima yot. But wan jokano wamor. Kech kano ka ing'eni ng'ama otimo arus ni Omari ma jadi piano ma dienge ng'ama wer ma koro ng'ama dienge aka wer to jadicho koro sani ne gima tim jadicho to wan kata mana nyombo pokwa nyombo un gi ng'a war gi jowa ma idiyo ne gi ng'e iwune jo angla mara bwana awacho ni kira nuni ma wajo angla wa kenduru to kendo nyomburu arus to peka masira ok wanya timo wate lakini watemo kenduru to nyomburu an sana nunu kenda wachuni awuoyo kaka churde Mari ma interview ma serious awuoyo kaka churde deyo ningo nyuom ni sani ka udayo ti nyuom dayo an dacha sani ada nyagora wadi wuoyo kod ko yeto walose ombe marwa mo to ginto in gi de mang'eny akori yiero machunyi okay machunyi koso man gi pesa mang'eny weri yo ma chori ko jaga mondi inyalo lao pesa ni kani en pesa mobiro nang inyalo lao ni lao bangeche ni kani en gari mobiro nang to inyalo bende yude yo moro maber to mana kitimo inquiry kik simne semano mari machadayo doje no nigi pesa mari kikiwe odhi to kidonjo ni to in mapungi lal kodi koro mwandu medore inyalo donjo kari in oande mwandu medore to mari to onge mari nigi stroke mari koro lawe obam mari koro wuenda rakende inyalo bedo oand dayo kokitang imedo kodi seto bedo oandi koro kongi timi inquiry kapok idonjo ni lawo mwandu mekia koro kaka churde mano chunu kenda nyuon negi samo wueni jadicho timarus jadicho koro wan jower tarus to obago wa okananga machak dhi time kanyocha ugenyo time arus to janabi janabi nyocha mar janabi pod ni malo bat mar Musa bogo olawe kene jo bwana Prado gigi na di maru tenge gi paka ngoe chakori geche makoro maga en gi nyaka jikon ni kwanyaka jikonda cha ona ko nyaka jikonda cha girima na makoth goyo no mano jikonda embi ngeno tingoji awiji kendo mumo chudo makani kama prete gi na muomo koro sami kwano geche nyaka kwan jikon jikonda ikwano number 1 koro miyo want to ana congratulate Musa gi Nyabutula gitimo tim maber kendo ginyiso wane kare ka ine marriage to nego bed ni marriage iketo bedo marriage mana iketi official yes wawe keto gik moko mag miriambo mag wuondruok masto bang'e idak nyana sekendo to gimise kendo in gi kamu stay idak ni sekendo Musa osenyombo kendo nyombo ma wonderful Musa osedikor gi nyako ni monindo motedne Musa koro sani timarus meaning ni Musa is now officially married to Jesse od gi be wayae od gi buae wae dalane ok od gi wae dalane rangae koro jokama joma wuoyo wano dhi mbele gila mabende nyalo support ok ochuno nyaka ibede gini ma gir jokano bed kiyero weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigandi joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube TikTok Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo kete mana kai kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest.
Ya nani? Ya, kita Hii ni yangu tu. Kamera. Mari wewe okay kalau kamera kan ya. Nah, ya kamera wanaenda kwa wachi kaka kasa paka chia. Ya kamera wanaenda kwa wachi wewe toka sapaka chia tulizo ni sapaka ile gnusi ilichopoka. Ni podo. Mose wacho ga ne kamera ne nodong obro doko. Odong adier. King'iyo kamera ni kidwa yawo kamera ndoko go ng'ato. Ne system no faster kogocho. Angina kanyaka. Nyisa ne nyisa ni gini e compound oyaw nini maber. Ai. Nani? Again. Hello. Buzi kata buka libagora na mama marasha. Hey, haya. Itiyo gi bwana no. Ni esa paka re wala nego wachiwe esa paka chia. No rach kabisa. Yani kero ka. Pero le pide mono gini makine ko iwanga pat. Marudhi obed gi gode. Manyalo mako foundation. Hey.
Nkoro mari koro amoni koro kata koro ibo make. Dungo yeni pesa miri musuji kama ni gobedi. Yewe wango da wana jabergo. Wachini koro mano are tin ni koro gino rado kodi ka wuono. Yoro na mera. Gane wacha diero wana. Ai. Koro wa chim komondo mondo bi. Eri kwena yo komo kutulo mondo mbele ndo nini. Awesome. Azin chugo. Nanyani tukoro dose manade ya. Iya. Abi dia kamera. Oh. Bwana ja kamera usikeldo wachini ja kamera bu. Ulichu. Mama na special lady. Simbiano ndo picha. Ya kwani hii ni kamera. Ya ndo kamera. Ni wangu tu. Hii simu lakini kamera tu.
Ndege. Hii. Uni ngama li. Ngama li chungono. Dia chieno leo. Ni kisweat to. Kisweat inatokanga sio? Hiyo setting spray inafanya hata kama una sweat hai transfer sana. Where are you based? Hapa Kisumu. Nafanya hapo Kondele. Inyaluo. Jikoro were gi Kiswahili. Koro ba penye gi chagido luo maber. Odo aduoko nu be ichie. Mani penyo ni nyaka. Emilia ni gari penyo ni nyaka. Nyaka ni gari. Dia makan. Dia masuk. Dia masuk di Jogja. Saya Penjo moro chao. Video sana. Ne penjo moro chao lagi. Video sana. Ukisema ndio inamaanisha nini? Sema pola. Hapana. Lagi penjo ni guok ma in gono be serious. Sorry. Enrico. Eno wan kodi ba. Mose. Oi, tangamuka bwana. Bwana be. Bana dungeri. Ngari nini ni bae. 1000. Ini mana kwa? Niruso pangi. Musaje. Niruso pangi kangwano. Ile mwingine hapa wapi? Nani? Nina ninakuta. Ng'ate mana winjo ka penjo gi oko kocha ni okinya mulo ng'ato kamano mibed gi feeling like kapata class. Lakini hapo mbele. Lakini
Donya. Though ni one duge, but it's okay. Yeah. Oh, mano donye. Break up one be itimo. Break up one. Chani malizane na men. Juu ya men inaenda haraka. Ya ladies ina. Lakini sasa mimi hata nafaa kuenda. Nitangojea. Ama nifanye peke yangu then unifanyie eyebrows. Isa. Unajua kufanya? Eti unajua kufanya? Perfect but naweza nini? Yani eti wanauliza tu kama unajua kufanya peke yako. Unafanya wanatia ngapi? Unless wakikubali ni wakuachie space. Kura akwa. Okwe na timu anadhi. Sasa hiyo. Acha nimalizie tu. Sawa. Umari dangregi, umari. Manyi soni maka nyaka kaka wachuni okaluboro. One live. Angu mwapandu na joge. Kanyake mwakao kendo watango negi. Ingeno kangeyo wachi. You have. Knocking out. No kangeno Mario ni mako video tabiro kaka. Wagiwacho ni kiduta wachuno kaluru. Leo kiloro du. Amaja jo penyo winyo. Jo penyo. Mama no Mario ka. Jabairo kuluru. Iko bedi wasi ana. Sawa. Wiwana bero matoes kawuono. Kimanyo maka kisinisi mo. Kigoe mate. Kao mo maki. Kigoe mate keto mika. Nyamo tula maka. Ya ugali makan. My media manyaka kuongo golo gini oko koro chunywa bonko Kita moko ma short. Oh chunywa bonko Oe moko picha biro no sana. Wambo wabai. Bonko chunywa bonko Kale kawimbi kaziwa Victoria kanasema nini? Kana kuambia siku ya Rotama Festival inakuja tarehe 14 Juni mwaka wa 2025 ndani ya Double Tree Boma Hotel Mwanza. Prince Inda, mfalme wa Ohangla, anatua ziwani na bendi yake live. Kutawaka moto, kivuli chako tu kisikose. Regular 20,000, VIP 50,000, unapata bia 4, robo kuku na kiti special. VVIP 60,000, bia 4, nusu kuku na kiti cha kifalme. Cheza na fursa, usikawie. Piga simu 0765558342 sasa hivi. Rotama Group, miamba wa hafla, wasimamizi wa matukio makubwa nchini Tanzania, wamekuletea festival hii babu kubwa. Matangazo haya yameandaliwa na Luo Trending Nation.
Mutula wateri dala. Bana erebotai, mari, seka. Erebotachi. Hivi ndo ni chanda kani. Unaona mimi stress. Kibatini ndani mtu mmoja si mtu hawa. Nyalengo. Ili kwa wakati msasa bada bwana. Ndo mara ni bana. Karena kibedo kikoni. Tondo maki kama sikao ke tokaja so. Ndo watu wa Aloji panora. Boja. Ni papa na fumari na. Chieno jamo na mbele. Mbele mineno. Chieno mineno bwana. Kwani ibe intima soro yao. Wewe. Chieno mineno ga. Mbele ne woro. Koro mbele tujiunge kaka timore ga. Okaloga bange. Those people child me when I was dressing. Lakini kigonyo kodi. In kori bere koti magara pinyilie. Ndiko nasema. Gimo mi bere koti wane mwange. Ne bwana ne mube chini tuange shite. Nia. Ndio kitabu kwenye shot. Mano kata MC wachenia. Ji teolony kode mana yan kende. Goberi mimi tanyasi. Aonge kai. Asenge kare. Arus kare beria jo turwa. Ne urunye muzike t-shirt kawono nie koti. Nyana na. Arus beru. Koti ango, tawa hanga. Alonga koti. Koro badi ni malet na utwangne koti to kinyo the kwayo go yawa. Kinyo. Na kwa kodi Nyasaye kende machano. Pogruok kwa kodi Nyasaye kende machano. Koro. Amai. Aloji panoran dok leunda mata nyabudu. Wano kwa kunde. Wano designers. Designers. Awe ukuro maana California. Donge waje kwani fundi ni moja tu. Ndio maana to jama shabaka no California. Ini designer kusui. Designer no California. By the way fundi ni moja tu, designers to koronge. A lot the design. Occasion maduong kama. Anio. Ile occasion maduong kama. Ema nasemi ngat moro ma nigi kitami.
respect ma chungo ne kom to duoko ne bro ko nyalo 100 moro ka akuna a wrong person respect Alwoji senge ni miyo ji gik mok ging'iyo go to kidwa kono go Adi keto ni wuora Kikibed gi luoro Ni matakatifu bidonje e chuny mapuonjwa lero kaka inyalo liel wich machalo kama Ikoni badi no liedo maka nyathi kalo to wache ati ne ona yule anatembea uji kwa kichwa wana wiji ni chalo si anda nyathi ama ni kuro kobaro re ariyo mar selected few okjite tingeni ngama wiye chalo kama it is either en sign mar wealth kata en economically challenged Kingeni nyakibira bira gi be baba mari Yade jaliedo mabe after 3 days to go to ni yani special But mato ni wendel 500 me kwa me go tie wiwa ge count wet jigo na Gutoreva. Ndio wacha basi andanya wiji jala sana lakini wiji na moko bara. Ni wiji bwana. Do bari ariyo to pastor wacha chini umuru sianda chaka kwa chaka. Sianda chaka wadego. Ne, aje sianda bali toke no. Jinge ore gare ya. Pero you minimize of you matai. No. Alwach no limit nke chonge kaka jija temrega gi chiemo kuno gola maroma wuok ni from down tabiro mos kama kama it mate chologa Mati modong kaniti munino no but pesa niti makuri chako instruction mai cholo ai ber ha ka ine minindo ko picha ni to itamore ni ndokoro ya mawani harusi joma wacho ni ati kia funde ni moja tu makoro loso ji ni mama mau otio ndio yangu zamani mwana mfanya gina sawa il poco keti ni jatelo tango mi yuago to gigi ngeny linga ketoni we kongro wa kijo TX unu jo pick up wadhi rwako kongro wa kijo TX Kano digo oko mar mbi koti viu. Na sawa. Ya wan chiga kodi. Yedwa meto. Bato mweni kaka nyalo meto. Tatma singleton japonenti. Iwude tien. Iwuone kaka talanta maraj. Iwuone kaka talanta maraj. To dango dio go kanyo to background bang ya harusi ni richo.
from down video mama from down kabiro malumos kana joka ngone ni okere pako kendo gik molil ga mumu kabisa Uno sasa okudenenda aketo udento mene sasa delete aketo machielo Bana itwe komando uko itwe Bruce Lee. Itwe Bruce Lee. Iliche. Mama ngini mara. Okiket nego gie bate. barani kwa na kimi Sasa malo ko kabiro nyaka malo ira. Sasa Sawa. Mona gi jodongo. Aketo 2 minutes ase delete status. Ni werno ki. Nyaka kenete. Why? 2 minutes ase delete status. Roni koro. Bas. Adoro picha mio no sana. Mie kamera bonde. Anapaswa net cabo. Go picha mio. Magi tok ma or sane, ma instant to mage. Ma instant to. Doka oma bado ngangi before. Koro picha no ne aswa bonde. Go. One body. Ai bora. Wacha kon kali na. Wacha go good morning. Ahinya gi Yesu kanote neiro koleo ya ahinya gi Yesu kane Yesu yo Mosino Kenya kata sego ng'ato chiemo ne go ng'ato matek Tergi pin. Pan go plan go ka ya sa gini kami para mwenye jo worship to podo ko gine jo praise Yatingo badi malo ko wari ngento mal de morini go down abro lungi gi nyingi Apenj gigo ket kendo eri. Ano mabede probox. Kaya santo dani diko di mabe. Lavenda nyajera. Malavenda nyajera ani mango. Wacha kamera, ma kamera. Mano chinera. Nera. Gima wacho ni awacho kendo ripod ni dok loka niya. Chinera to sano miyo nyaka kada simu in godo maber. Omari mer kanyo wewe tiyo game ko. Lavenda nyajera diko di maber baba. Kendo med nini kabisa. Mada wacho ni mano chinera. Kendo ngise ni and bende opara sani nera ta noka dho be tambo para.
Kirai. Bonge ni an man garus man. Wo winjo. Kamera ne on. Koro gida puyo. Oda kata na malo. Bora no kujio kumanji. Na mko ni watu ndege mafuyo. Mara kama si monana. Ani ani akadai. Kaka hiyo. Ni unupa nutima rusu kendo wambe wanga ruswa. Wanga ruswa ai mose mafuoje. Makendwa. Kendo ukorwako kate. Okorwako kate. Warwako lewu. Hata beni manani fundi ni moja, ngoji pani ufuo. Fundi to ni moja, mato designer. Designer to moja. Fundi ni moja, mato designer. Kwenye ndege ubiro gumu, modonja. Ndege. Aloko designer. Alo chine designer. Ani yo ndege kufuegi wano. Ndege fuyo. Eka ndege no lo. Eka ndege no suore ka dugo piny. Ai. Ani yini jo madi ya dia pia na jo dia pia. Osimo malich nikech ok kamera ne ok ber. Igeni iwe timo kamano, iwe timo kamera no. Bibi mana kan tie. Hawachich ni madu. Bwana no samima ku na rus ti choruri machi. Gige nyalo miri mbiko ni ian. Don ka iri tode ne waduogo. Be onge gitimo. To be kumanga tere onge. Ma podi chandruok mane wacho. Ere kod jete. Bring the coat of Masemo. Bana mane koti yao. Kunene. Wakati malo, mwana mwana chiko kani. Kata masema koni inyalo tiga tiya. Quality ni malo ka. Kuongi kel koti. Kuongi mie koti. Matuene nungone kakoro jetli. Terugi jetli go. Kuongi negone golieri. Kara designer. But koneno rimba ni to miye encouragement ne kariwie pod chiek. Nyoro nyowuotho kondele ka ng'ama olal gi koti moro marajamba aluongo to. Aluongo to. Marembwa TV ng'ama dwaro gine, ng'ama dwaro live coverage. Ng'ama dwaro live coverage. Marembwa TV en kama wenge ji riche irwake angolo. Iyudo badini. Sani one full package. Kidwaro rus motim en mar Musika Judi. Kidwaro ja live coverage en Rembwa TV. Kidwaro ja urimba. Umari. Wangala ni nyaka donje an be matimaru. Wacho ni nyaka sani podo kigoga wa. Iti moko ketho ni biashara chicha. Biashara no bende mara bia dhambe len makorita lakini Owangala kaya kuro sani madwani mondamba timu ya rusi. They are no biashara chimitimo no. Jaoda pod budho mana loka. Gato di duogo. Sorry. Neno dagi ni daktari. Guna sipo ni mano. Podi. Jaoda daktari. Kanye. Jaoda. Dom Sweden. Bochu ni nyira nyera. Jaoda daktari Sweden ma. Kero ma wasunge. Kadu huyu maraj. Jaoda kitu mkiso. Lakini moso. Musa itu gik mitwe nungo gite bego nikech chini chwiri kaka yong ching yong. Ma ne jo go batielo. Yene sani ma ya rus ma ke disi ko nia.
nitiere ng'ama nigi wach moro mondo bendo wache gimoro ka to wuon arus osegoni mane ya nitiere ng'ama nyalo wuoyo ka kura arus moko dhi wuon arus chungo to timo okikono mana wuon arus ni ng'eni sibinegi kama tonge kamera ichung'ni gi wach te wacho ni kisechung'ni yawa chien kacho kawinju maber mano be pod ichung'ni chien ok winjo maber koso to dhate mineno kaka wuon arus Imanyo space. ni. I want to be better on teaching. Well, I don't know. Okay, Dido. Okay. Golor, lor. Okay, tade okay. So dega, so dana. Inin sawa ni cage. Ian, tiji maduong instruction go yaw light. Repeat na lweda. Okay, tuko. Ian ayie ni gini bo tugo koma dichiel. Tuga. Ngene sani obiro chako bedo modich makata duongo sate. Kuru tuge switch. Inazima inawaka. Inazimika. Mara inawaka. Inazimika inawaka. Pesa ber ng'ato rwako wuoche to jok madongo mowe mondegi obuome tiende te mako Sani, ninga mane ge wach. Pogo timo bad. To kine nek mamuna ruse chungo. Wacho mani no. Wano waonge wach jogi otiek nyasi gi ru. Lagi. Abi gini we. Una ruso seguri. Yeah. Tinero ka kore bor timunile. Ngeni nato ngi mori ume. Koro gigete una na. Iyo ka bana me wacho niya. Giwalo gi chwara monge gochi. Ni mano be chere maego. Ayo engineer. To Musa kitim kamaja. Musa ok Musa. Musa so. Okitim kamaja. Tikeni kamaja jeta. Ya mai madho China koro luongo ni chun chal tol. Tiende ni en smart. Yeah. Gidho China luongo ni chun chal tol. Mor maduong' mane bedie chieng'no kigoyo picha. Yan be nyaka beda mondo picha no gole. Atikia. Wore wuon arus. En gi wach arus ni. Wore wuon arus. Boy. En gi wach arus ya. Ni omoni mak video. Oya ne Watu gimanya kimorga moro. Wanyalo dhi. Sawa. Otieko. Wanyalo dhi. Otieko. Oro, ana ni kuoko. Thank you so much. You are a hardworking guy. You are very fine. Made Pikachu, what do you go? Made Pietro. What guy nigga Luigi Panoran the cloud and butter Jabudi? Yeah. Bwana wachak visa bwana. Salu. Ogoyo gi kababa.
What Nehru? Hey, Bob. Anti maber mana ini? Anti. Oh. Nade ni maku moroko cha kare ni biro ko ni sete. Oh. Wambe koro wan ka. Watemo achiel are. Okay. Maricone de live again. Ndio TikTok. Kwa video. Iloso kodwa pesa kwa video. Kuma ji oliede kama ng'ato ne gi yier wich moko nyaka gine bwana. Mbese ni pidho moni ni pidho wi. Ndio soko nyaji no medo views. Watu wanyago regi konyo demo. Inin gide mang'eny mok inyalo timo ne mamba paroka. Obobai. Odhi chikore gi mane? Wuon gari opogore gi wuon ot. Umesema ndio alisojaruo sasa. Yaenda hivi. Oya. Usema wewe. Simono kukumaka go. Yeah. Mosa ako kwa gari. Wapi nje? Nje, naam. Nje. Kabisa kabisa. Hapo tu kwa gate. Nani? Map out. What is that? Ana chicha mumeo. Mumeo karingo. Ini family kuja. Mimi ni ndio umeona dadi. Ubai. Ni kwa nge, makufanye kwa. Ipo ngena. Nani akanya kwa tugelwe. Nani. Mwambie mama umeona dadi. Dadi amepotea.
Nyithinda mine gilalogo kumweny. Wana arus nitie. To giduogo. Arus musomiyo nyithinda oduogo. Ma kwa nyathina machogo. Mwambie huyu mtu wa kamera unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti. Unaitwa Keila. Hai wapi mama? Ule. Mwambie mama tumepata dadi. Dadi mane? Ya watu kuna imba huo kodi. Mama nyanga mama nyukuoma. Ani anga jimar mon koro kigo koda ko kaile. Koro karamiga man. Please Marus. Karus sitamuti mo uke mo. Ringo kana wit. Ringo na timu ganga gota tahu. Magi kore jo pesa ma Kisumu ka. Kopo ni biro ga Kisumu to pokiromo kodgi mo mi chandori manygi. Imanyo mwanda wonya seme. Alafu antro. Girambo the legend. Wan Girambo the legend. Wan gusipi mang'eny. Koro jo magi konyo te. No pare ngam yo me konyo. Koro kedonyo kuom gik pano ler kariwe pesa koro ni kone. Ayo. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, Nyakuramogi, kawuono wan Kisumu kaka ne aselero ni kanyo no endo kendo wane arus Mose Kajudi. So wanka wadwane watima chelari adek. Koro atangonu behind the scenes and the official video will be out very soon. You keep watching LTN Luo Trending Nation because we will be streaming it here live. Kuringeni antaero mondo me bende lidhnu kaka chalo. Iko ni mondo mi kik ngato mi woga kanyo ni onge ngama nyalo timo arus malich e piny Luo kama kana timo arus ineno ka wanyaka gi ndeke ka ji chendo e gine e yot ne wasetang'o ndege kanyo kaka chalo ne wase gik moko mopogore kaendi be wane gi jok madongo machalo kaka Luoji Panoran ji otwang'o sude kama noma ji otwang'ore kata na bende twang'ore ni makoro tweng'o tama but jomodong' to twang'ore. Koro maendi en Mose en wedding mar Mose and I'll be taking you through some process. So from here we are going to church. We are going to church, yes, and bang church to dala. Koro bed kete manaka kwa dene we chaka led ni matin adwana dhedhi kodi mos kikwei nikech LTN tingene kuma mopande nyanywelela. Koro bang mano eka koro biro tim analysis wacho kaka no bet kaka ne chalo gigo te. Meanwhile pod wasebedo Kisumu and I believe today may be my last day or maybe tomorrow. Yeah, tomorrow will be my last day. Let me just say tomorrow. Kuro kawuna nyalo tieko tich ta yweyo matin. Kasto anyalo travel.
nikech bende onego bed ni wabedo gi interview gi kijana moro miluongo ni Elisha Tutu Junior. Aneno kogolo thum kae chendo machal sana gi mar Elisha, tiwacho ni en mono kuongo golo wer. Koro Joseph Jani mari to wachin da kwasene ne LTN. So deo kan Kisumu ka deo wasitieke, but nikech koro an Kisumu, I'm just coming. Otherwise we atim teri wane gari machalo gi mono Liz Mogini okwalo cha. Gine magen ka gine geche man kaende kaka inyalo neno kacha chaendo, gari 1, gari 2, gari 3, gari 4, gari 5, gari 6, moko bodong kocha gi mose nikech en ok onya donjo kaende. Ka e kuma koro okane e nyako, and jok moko mabende wan go kanyo mawede manyalo wuoyo, wan to ng'e koro wabira wan koro rwakwa, but wede ne ka jatelo nyalo kono jogi nyingi mokwongo kasti kon gini to ini nga sana e arus ma watimo ni. Kuom arus ma watimo ni wamor sana. Ma niluonga ni Ayano Jachiga. Ayano Jachiga, yes. AKA Wuda Tieno. Wuda Tieno. Yeah. Iywari gi kaka talanta. Aywara kode mateka ahinya. Kijega talanta bi Wuda Tieno. Eben Wuda Tieno. Koro ma bi Wuda Tieno, lakini nying ma ayudora ka gore mbui en ganda Ayano Jachiga. Ayano Jachiga. Arus wan go ka, arus opangi, arus lich, watemo ni wahao inda, dho ni matenja piano. Watemo ni wando wajoki inda. Watemo ni wando wajoki beluonga, wadwa na odaka bride marwa, eot, wakete gari. Man brother Mose. Joma beyo niga koni. Yeah, joma beyo ni Kisumu. Kisumu, Joma beyo ni koni. Joma beyo ni Kisumu. Iwinjo. Igem bride angwa wuku. Wangwa wosa moro. Are ka jogi okazi seriously. Ekora mogi gik moko potimore kae ndi we watangni achiel ari adek kaka bende chalo kanyo. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Stream? Poka chako, abi stream ka koro anga moke. Sani poda I'm just around. We akon jogi ni ingamo serious. Atingo na full network na be ano. Yeah. Koro hotspot ano to nyalo bet maber. Kanyo to kik bed ni ngero. Kanyo to bere kanyo to bere ni en gima utimo dier. Ma media mane land ne jogi media ni. Anilonga ni yote na lakini now wapanda Kachuchu Production. Kachuchu Production. Yeah. Social media yuduru nade. Wayudre Rembo TV. Wayudre Kachuchu. Wayudre ka YouTube Production. Yeah. Koro partner wazatu waka the team. Okay. Right. Koro mogapa ni winjo kanyo no endo maniluongo ne yoto ni ongege kamera, jothumbe ongege kamera, tinyalo neno ka ja kamera be ni bathe kanyo. Gin gimluongo ne Rachwanyo Production. Koro gin Kachucho Film. Koro mae jama mariembo ga Rembwa TV, makopone yudo gimore Rembwa TV karachni tinyalo manye tigoe. Onge be gi kore. Onge gi dende, koro kik iwang'ich. Antiere. JKCU. Maka director. Mago director kaka gibet kanyo. Wan ka ende gi Lawi. Yes. Lawi, imbe kone jogi gimoro about arus matimore ne. Okay, mokwongo en gima ber maduong' motimore kind Mose Maka Judi to gi Nyabutoro. Mondo tim gima chalo kama mae ok en gima yot. Yes, yeah. But wan joka no amor. Kech
Kanoka ingene ngamo ti marus ni Omari ma jadi piano ma di ng'e ngama wer ade ma koro ngama di ng'e aka wer to jadi cho koro sani ne gima ti jadi cho to wan kata mana nyobo pokwa nyobo un ke nga war gi jowa ma idio ne gi ng'e iwone jo angla mara bwana awacho ni kira ni wa wacho angla wa kenduru to kendo nyomburu arus to peka masira kwa nyatime wate lakini watemo kenduru to nyomburu an sana nunu kenda wachuni awuyo kaka churde mari ma interview ma serious awuyo kaka churde deyo ningo nyuom ni sani ka udayo ti nyuom dayo anda chasa ni ada nyagora wadi wuyo ko ko yeto walose ombe marwa mo donginto ingi de mang'eny akori yiero machunyi okay machunyi koso man gi pesa mang'eny weri yo ma chori ko jagari biro sani gimoro nitie bwana gamigo picha to no kumaro hiyo si yetu ma utingo nani jamii altelunga de ura koro ma mama kamu mano makamu de nitie pa kendo geng'e but kapok inyumori kuom dayo kuongo tim inquiry mondi inyalo lao pesa nikani en pesa mobiro na inyalo lao ni lao bangeche nikani en gari mobiro na to inyalo bende yude yo moro maber to mana kitimo inquiry kik simne semano mari machadayo donje ano nigi pesa mari kikiwe odhi to kidonjo ni to in mapungi lal kodi koro mwandu medore inyalo donjo kari in yoande mwandu medore to mari to onge mari nigi stroke mari koro lawe obam mari koro wuenda rakende inyalo bedo wand dayo kokita imedo kodi seto bedo wandi koro kongi timin kweri kapok idonjo ni lawo mwandu mekia koro kaka churde mano sunu kenda nyun negi samo weni jadicho timarus jadicho koro wan jower tarus to obago wa okananga machak de time kanyocha ja ugenya time arus to janabi janabi nyocha mar janabi pod ni malo bat mar Musa bogo olawe bwana prado gigi na di maru tenge paka ngoe chakori geche makoro maga en gi nyaka jikon ni kwa nyaka jikonda cha ona kwa nyaka jikonda cha girama na koth goyo no mano jikonda embi ngeno tingo ji awiji kendo mumo chudo makani kama prete gina muombo koro sami kwano geche nyaka kwan jikon jikonda ikwano number 1 koro miyo want to ana congratulate Musa gi Nyabutula gitimo tim maber kendo ginyiso ane kare ka ine marriage to nego bed ni marriage iketo bedo marriage iketi official yes wawe keto gik moko mag miriambo mag wuondruok masto bange idak nyana sekendo to gimise kendo ngini gi kamu stay idak ni wase kendo Musa osenyombo kendo nyombo ma wonderful Musa osedikor gi nyako ni monindo motedne Musa kuro sani timarus meaning ni Musa is now officially married to Jesse od gibe wayae od gibe wae dala ne okod gi wae dala ne rangae kuro jokama joma wuoyo wano dhi mbele gila bende nyalo support okuchuno nyaka ibede gini magir jokano bed kiero wuok kiero ibiro Nairobi karango dwari interview very good Nairobi abiro adonjo Nairobi Wednesday Friday poko bedo confirmed tangeni Friday yan gi tich Nairobi Sunday adi tiyo mlolongo e club moro kanyo Saturday my tarik 31 wan gi mega launching iluongo na arus koso iluongo na ngocha law arus koso en law arus mar kevu makawile ya rad gi churde egesa sama chon abiro nudega abiro ya wagni tatiko lata abiro ni ase wuo gi de ma Kisumo makono gi ni simu kigi go yuma joka bodich koda idonje ot man gi nyithindo to jogi luongo ni nyithindo idonje ot next one kidwa bedo dacha to nyithindo be nyaka nyikwayo ni ng'eya koro adonjo to gigo te achoko gin maga koro gin an miluonga dadi babu to pesa luar sama nying no sewinjo kochakore owuoyo gi simba
Okochuno nyakicha kikone. Akone nare temo tiyo gi wiro, ng'eni iko gore gi wadgi. Donje gari jithi bwana. Donje gari. Kisema ni iko gore gi wadgi mano pari. Mani nena nakini ya. Okochako pari ni chula. Apenji. Kidake ot michule rent. Nyaka wuon ot pari ni tari koro. Yes, simbi ng'eng'e kendi dikoto saoro monega chul lewe. Mane bedo gi dayo. Mai gach de mai jikonda. Magari ma kon gini to thumo kokela ng'o kelo gari ne. Thume mokelo gari ne. Nare. Thumo kele ne. Brande momiyo gari ne obiro. To brande ne lawija kabonyo mochung'ni. Ere kaka brando kelo. Yo kago nyatitika. Dokarado gidege kama ko. Koro dayo more mono neno brand to nyiewo ma. Kendo chuny dayo kabisa. Wajni ni en mane chunya ma. So amba manyo dayo moro to man gi pesa. Ingene mari nitie gima ji wuondore. Kaka kore romo ma in kede makara kutori mochari tikige ma iti sane ni. We wacha dieri. Ere ng'ama nyalo fwenyo ni sani in kada gi siling 10,000. Ingeni ionge go ma Musa Masamo chule ni fea mokeli kende dog. Gimi wacho no tadier. Musa twango ni nyaka law mibiro go mare. Magi meka. Magi meki? Yeah, magi meka. Ngotwani. Ba loche motwani. An gi jok matwanga. Designer. Designer meka, Cool. Maolo ni bire gini kigeno cho. To binyalo kongo pesa no manyiu ni kata mana pikipiki. E yo mayot. Kada yo moro kogo bathi. Pokta go kwan. Yo sani amba ngiso nera ma Kofi Makadori. Kiko wechi ndo sebedo ngamo siepne. Pari apara. Samo yani konyruok maber. To biro ni moro aso koro jok madonjo kuomi ka yanyi ka ok yanyo yomo. Makofi to nigi dayo. Kofi ok nigi dayo. Chine ra nyako mapod. La nyako mapod tin mok dai. To kan mi wajiri Kofi opara ni ngere ngo. Opari ni kesano onge kanyaka. Neno siepni. Oh yeah. Koro mano pari. Okay. Ing'eyo? Omari sani an gi thum moro mar de. But kowuoyo makoro mokwa wal. Yeah. Ji odak ni ng'ane nigi dayo nyiewo ne gari. Samoro ing'eni ya iyudo kata mana nyathi ma nyako mikwongo ne. Yeah. To being ni kaka koro in bende chap ni ofis ma koro ne katiji ber. To wacho ni baba na koth ok nyago ito pod angima to an bende office kaka lweta. Office? To office to ok jogi ti office. Office bari. Just kede gin office. Kikidhi adhiya kanyo ni in kod wuok ne unless ni en midak go e ot. Oh. Koro yo michap ni go e kitanda. To mokieda leugi. Chap nya chapa maber tiduogo gimoro. Ka onge babuna. Dong koro bol ne pangla. Out ninja. Kendi temo matek ng'ama dhir be jogo. Miri 1 month. Kineno ka moko flow maber. Dok kuma nyicha intie. Regalori. Kada yo jo galre. Oningo be ni 1 month no. Dalton marwa wan go kabi ungisi. Dalton marwa bedo go Nairobi ng'eyo gigi. Kanyo kibede 1 month neno kok dhi maber. Wuogi. Ikato sani ka yam nono ngano nyodore mbi magi mochuri ni yore rembi. Igol rembi kama rembi ok merde mochomo. Oka samoro tikasori gi ngama fuolo mako chaka one bedroom ka biro ga sitima. Kikubie bie deni la bie de. De bie gi ujanja. Tie jomoko mafuolo. Wan mokungo higa ma wan go yien wan nikech an giga moyiena na nyalo tero. An giga moyiena. Yes, ika oyiena. Nyalo meto. Yes, with my age oyiena nyalo kada tero. Mano chik luoma kichwany ni marach, mano chik manie luo. Okay. Makanga mitero nyiew ni gari mano hakini. To dong na dhi e tich. Ba utamwe nyako. Koro mai ngine sama koro nyalo tamwe nyako. Wo nyako bi ni ta kora chwanyo ra nyara.
Gidwa na. Pesa moro ka. To kuro okru bwana Sara. Kuro okru. Utieno wuruora. Baba. Rokri. Rokri dwaro gimoro. Mano gima timore. Nyaka chul gi. Nyaka chul? Beno kawo matin. Rakadno yedde to kande ni jungin nan Kisumu kan. Onge no. Aluoch pesa matin ne mosechwanyia ji chudo mbele. Pesa matin osemachwanyi. Nyakuramogi yuara gi chien mondo mi bende akoni gima timore kacha chaendo maka bende vijende moko mose keny kata timo keny kanyono endo koro orednegi gi jonyuol nyako nyaka gi gol gimoro matin kanyo pani kaka jok ma bende osedhi e rorosho pani ong'eyo chien ndalo moko nwadhi chien kacha chaendo e Kikuyu land katero osiepe moro ne wan gi Kenny Wuonyogana dhi orednwa kanye e rurashio ni nyaka wagol gimoro matin e kiyaw gate ma jogore Puksen kanyo ji nogolo alufu an kende ma koro nawuotho nono manochuno ni anto koro nokagolo gimoro but en gima sani bende chako timore kacha kawuono to dagolo gimoro but koro pod ane kamera Nyakuramogi inyalo neno kanyono endo aneno ka chuo golo kanyo dwa chorora ne bende mi bende wang'eni to uyiene gi koso pod otamore koro wachore ni machiegni mondo wawinjane ni to uyiene gi koso otimo nang'o. Wambe wan gi ndege jomoko wacho ni kia nyombo moko ji odhi gi ndege wambe wan gi ndekwa nyalo neno kanyo wan gi helicopter. Yeah, baba morno helicopter matin. Ng'e jogi nyalo pani helicopter okti. Moro matin mondo ginene. Mana mondo ginene ni koro mande. Kikang ni gikelo nyaka moko tinga. Mokti mandege. Mano ndege. Imore. Pilot mero. Mandekwa. Yeah. Koro kikuwache ni en nyomba mandege obire. Yeah. Ya mane ndege moting'o mane ndege muno mana lor go Kisumu ka ero donjo gi ji aod mandege ma serious. Yeah. Inyalo manye social media kacha usiepa ni man kode Kachuchu Film Production. Kachuchu Film Production. Katarembwa TV. Yes. Jok ma serious. Yes. Security be wan go ma serious. Bwana ka ma full package we donjo to wijare to dena. Chuo koro twenyo kanyono endo gidhi bende kuma lady nitie gisegolo gimoro gidhi upstairs ne giromo gi jonyuolgi
upstairs ka indi pod okon gene gi dembre ane matin gen kaka joma chuo kaka joma chuo gi okon gene pod gitim rito kanyo no endo koro otam gi dhi malo kacha na bende samoro gik moko ma bende kok mane e luo trending kaendi to samoro inyalo kawo kinde mang'eny ahinya kapok bende ineno magiluongo ni behind the scenes ma bende jok mang'eny ok tanga. Nitiere jomoko bende kanyo manyalo penjo ni ang'o miyo en keny makaluo to jomoko pod wero mana gi dhomwa kaka winjo kanyo no endo. Apani nyalo winjo nyinge ni Jesse Nyabutola, nyiso ni mano koro jogwenge bende kanyo no endo manyaka wer mana gi dhoge kanyo, nikech jok moluore nyalo yudo ni wan ema wad koro waelewa dholuo, koro wadwa wuok kachiel kachiel nyakora mogi, wadwa chiko nyaka wadwa chiko kanisa kanyo no endo, wadonji kanyo. Jipano gini jok mono dhi omo lady wan kanyo. Eh. Huh? LTN
Trending Nation. Mopandi Inyenyo Elela. Ere nani? Driver. Ile miriambo ya kamera. Mwenye jadi kamera. Ada ya? Hah? Kalau kono giri lisa di area. Kita tidak sering, mana opsi? Ini kan? Jadi gitu kan? Terus aneh gue nih. Umari bedongnya MC itu umari demajuki. MC-nya agak gitu. Anak dia kada yang mati. DJ. Shikilia. Naambia kuwa kuna wengine ambao wako na gift, hakikisha kuwa umeingia kwa gari sababu bado tunaendelea. Haya, twende DJ. Thank you.
Kale kawimbi kaziwa Victoria kanasema nini? Kana kuambia siku ya Rotama Festival inakuja tarehe 14 Juni mwaka wa 2025 ndani ya Double Tree Boma Hotel Mwanza. Prince Inda, mfalme wa Ohangla, anatua ziwani na bendi yake live. Kutawaka moto, kivuli chako tu kisikose. Regular 20,000, VIP 50,000, unapata bia 4, robo kuku na kiti special. VVIP 60,000, bia 4, nusu kuku na kiti cha kifalme. Cheza na fursa, usikawie. Piga simu 0765558342 sasa hivi. Rotama Group, miamba wa hafla, wasimamizi wa matukio makubwa nchini Tanzania, wamekuletea festival hii babu kubwa. Matangazo haya yameandaliwa na Luo Trending Nation. Saidi,
Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.